Kawadhi nyime ni familia mabende romo 2,000 e kaunti no ma Marsabit koro biro yudo konyo mag chiemo kod pi maler kowuok kuom riwruogno mar Pamoja Tuungane mabende osebedo ka chwalo chenro ma kamano kuom juma achiel mosekalo. Chenrono mabende otelie kod CEO mar Safaricom manero migosi Peter Ndegwa Chiwo konyo ma kamano ne familia ma ok onyalo e gwengego eko mag Ilirete kanyakla kod Saku Marsabit kono ero. Pamoja Tuungane timo chenrono ero mar konyo jodak e gwenge ma bende kalo achiedh nade ma okel kod oro kata onge mar koth e counties moko e pacho kaendi. Ka jo Kenya bende koro to ikwayo mondo chiw kony ma bende gin godo kokale namba mano ero mar 444 777 mar oro omenda ma inyiewo godo chiemo ka ichwalo e counties ma bende koro kalo e ngaji gi e lak seche gi eki. We are happy to be supporting the community that is affected at the moment by the drought situation in the country. We know more than 8 counties are severely affected. Almost 23 counties have areas that are affected. So this week we launched what we are calling Pamoja Tuungane, which is an initiative which has been orchestrated across Safaricom and other corporates, civil society and the media community to bring together corporates and civil society and also with government to supplement what government has been doing in supporting communities that are affected with food shortage. So today we have distributed food here in Ilirete. We flagged a truck off in Marsabit this morning. So really happy to see what we set out to do earlier this week coming alive.